Migawo mar pur e sirkal mamalo koro ochako chenro mar kuoyo yath manego winy e puothe mag ochele mayudore West Kano Irrigation Scheme ei Kadibo sub-county e kaunti ma Kisumu. Ma biro bang' jopur golo ywakgi ni winy mag osogo osebedo ka monjo puothegi kendo chamo ochele tieko. En gino mosemiyo jopur oyudo lal mathoth e ka e e sekta mopogore opogore mag puro ochele ka nyaka sani yedhe mag winygo igeno ni biro duoko chien lal ma giyudo. Jolony mawuok e kaunti ma Kisumo kod ma sirikal mamalo koro tiyo kod lony manyasani mar drone kendo osechako kuoyo yath e kuonde ma winygo eko ninde. Maeri e gino ma idhi madhi duoko chien kwan mar winy kendo miyo jopur fuong'ruok. Kaluwore gi pek